Nyakorom ga jwangi no kinyi majaber chien tarik 25 dwe mar abiriyo higa mar 2023 gino mara ni chako odiechiengi e yo makare. Wasechopo ka mano mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo. Bed kod jaka giko nyinga Sharon Ongao. Oyaro nyakorom gi jwanka moro ma itiere machiegni chenro ma kawuono wageno ni chiwo yo makare nyinga Cleophas Soloch. Jagisumo ka nyakorom ki onyaka chango machiegni Sharon. Cleophas. Ichionade, oyora ini. Achio maber. Amba chio maber. Wagonero nyasairo kamano kuom neno duchiengo nogone. Wagonero kamana. Kiani Nego chiemo chako lwar. Angote mara. Nego chiemo chako lwar. Nego chiemo chako lwar. Chami puodho. Nego chiemo chako lwar nyiso ni dwe ni ji mathoth chako bedo ni keyo koro koth bende dosebedo ka chwe kor wengu pogore nenore ne gikelo fungro. Koro kiani nengo goro to pesa di mar bana. Be wadhi nene kolokore. Mane wach maduong' wareto winj. Na yudo kumoro ineno oduma mano manumu mapoko tuocha. Minya bedo ni tedo nyoyo, minya bedo ni tedo ang'o. Akia nengo bedo ga mopogore koso. Nengo apa ni Nairobi ka luore gi chiro minyiepe. Ingene kinyiepo e gwenge mag hawasera mna ni Gikomba, ok nyal bedo machal gi gwenge mag Adams. Koro luore gi chiro. Mano kaluore kodano konde masinyepe kata maka wangware kinyipo kuom ranyisi ka wangware kama bende ji mathoth janyepe nengo nyalo bedo mufungore matin. Kech kanyo dugo yudo kanyo ni gorogoro porano kale gi siling 200 mano mang'ich nyoduma moro mang'ich nyate do kata koro motuo chambedo nengo ne pod ni malo kata 250 kata 230 nyabero ni mano begi ma jok moko yuago ni ngima pod tek nikech wacho ni kinde machon gorogoro achiel nyalo kanyo gi siling 130 120 kinde moko ne yude kata 100 pogruok sani nitiere kanye koro moge jwang maik mantiere kae nono magazero duche makawuono kata kamano chenro makawuono iye chalo kama okinyi makawuono kelo ni weche manyien Sharon Ongao donjo kod nonro magazet magodhi bedo ka gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation idhi bedo kod ng'eyo gik mantiere iye kanyo kaeto bende donjo kod twak mokwongo kaka kawuono wada penjo nengo mag ng'anyo iwinjo kanyo ka sani koro komaki teri e do rambun pesa ching tiende nango nyoro no gik mano timore kar kacha e do are juma mokalo bende tiende nango kokori ni mirambun inya migi jok mage tikinde mane minyalo mi Sharon dhi bedo ka kod jalo nyeweche mag chike ma bende nokil kama loka wadhi bedo ka kofuono no tiende gigo achiel kachiel mano kangoro mkanyo sachiel marokinyi nyaka sario Mana kumanya kwa mga juanga bang mano beningini kawuono kenchienga ticha rio wantire gi chendo marura ko twak makamano adhi bedo godo nyaka rom kanyo sario gi news chakro sachiel nyaka sario gi news mano marokinyi bang mano wabro bedo gi twak ma wabro bedo gi chenro mano mar orako mana kapile kete mne TV mar Ramogi mar mondo mi nekit orako ma bende nyalo timo bang nya wadwa Cleophas Soloch ma bende biro bedo kata e wai chenro mano mar mbaka oromo chakro sadek nyaka sabich mar onyango kamokuongo obro bedo kokelo ni chal mar fwambo mar ariyo bende ber kwa ng'iyo okenge mano motenre kod ng'anyo ma bende osebedo katimore pacho kaindi ber gimana bende Azimio chiwo lendo odiochieng' manyoro ng'anyo mar chieng' tich adek koro gichungo Cleophas ka bende giwacho ni gibiro bedo ka gitimo rapar mago mag jogweko mano wito ngimagi e ng'anyo ma osekalo kanyakla kod mago mano yudo hinyruok makoni kod kocha mabende kaluwore kod kwethno mano mar Azimio moja e oboke mano or kanyo kod gigi duto jotelo mag Azimio gigo magawacho kanyo ni kwan mag jogo moseto ngimagi moewo kata mar malawo 50 idhi bet kipare gwenge mopogore opogore ka bende gidhi bedo ka gichwalo kony ne anyuola go bende mang ginyalo chopo irgi mondo mi ginene dieri giduoko piny pek ma ginyalo bedo godo e kinde ma gichano ko jogi ma gihero mano dhi bedo kache counties duto mano kaka gichiwo kanyo ler bedo chieng'no makiny koro mgejo mano bende dhi bedo kacha ka giwacho gidhi bedo mana gi parades kod mano ma vigil wacho ni koro ka giyawo misoma ema koro gimoka kacha to en mana rapar ne jogo mano wito ngimagi gik makama nego chone msoma imoko msoma maua bende maua be marachar ntie ga roses marachar ken maua moro kendo ntiere marachar ingene maua kama maua nigi tiende inya bedo gi maua marakwar inya bedo gi mago maweche mag hera ntie weche go mag ntie maratong to mane maratong idho tigo e liete gi kuonde moko ma oganda moko bende ni kod kuyo marochere bende thor tigo kuonde go bende nitiere mamoko bende iwacho ni inyakao mchanganyiko moko bende soye kacha to nyaka sani mazi miudo tiyo godo gin maupe go mago marachere mabende gibedo kacha
ka giketo kama oyiedhi kata kama nitiere pichni kata rapar mag jogo dhi bedo kata ka itimo gi jotelo mopogore opogore e counties mopogore opogore. Koro nyakoromgo jong mane thoro wach mabende Cleophas dhi bedo godo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Kaka pile ioronwa ote, nyiswa nyingi kama ineno wae. Ote ioronwa lai magwa magote machuok karedi ka 600. Mbui mar Facebook, YouTube duto te iyudo Ramogi TV. Kaka pile tudre koda mbui mara, fanpage mara, mbui mar Facebook kanyakla kod Twitter iyuda @Sharon Ongao. Tudre koda bende Cleophas Oluoch e Facebook fanpage mara, Twitter @Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma Nonro piny mokwongo mag thondo weche. Pacifica Nyakirari Ochogo, sentenced to serve 10 years. Oyaro nyakromo gi jwangi machiegni winy kende ne weche manyendo kinyi makawuono e chenro mar piny nyinga Cleophas Oluoch. Jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango koro sani kida winjo weche manyien gi kamoro moro ma intie ngikono mapachi mano kokale mbui maro mar Facebook, Twitter kachel koda ka Instagram kod mano mar YouTube ikono kacha ni yudowa e yo machalo nare to pachi weche manyien kinyi makawuono gin mage tudri kodo SMS line boyawe na 3:600 wacha kod weche manyien kanyo wayudo kanyo ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oloko pache wi ng'anyo manyo giselando ni biro timore tich adek majuma ne mano odiochieng'no makiny. Azimio wacho ni koro gijiwo jo Kenya mondo mi ochung' gi chunje mago mag jo Kenya ma osenegi e ng'anyo. E ote mar Azimio mabende ne gipedho odiochieng' manyoro, riwruogno wacho ni gibiro bedo kod lalruok kendo ng'ado ni gidhi timo rapar ne ji ma osenindo mane midhiero mano makalo kanya lwetu bila. Azimio yango ni gidhi timo chokruoge e gwenge mapachuka. Azimio bende kwayo jo Kenya mondo mi owuog oko duto mano ka giting'o misuma kod maua. Misuma go ibiro moki kendo maua ibiro pedhi e konde mag kuonde ma oganda go nitiere kaka ranyisi mar rapar kaka bende mano ka bende lamo bende ne jo Kenya biro timore. Riwruogno okwayo jodolo bende mondo yie oket tenge tich abich, ngeso gi jumapil kaka mago mag lamo ne rapar ne ji ma osenegi e ng'anyo. Kama chelo nyakromo ge juang' wayudo kanyo ni manen jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta ochiwo lere wi kwan bunde ma familia mare nigo. Uhuru oyango ni yawuote ariyo ni kod bunde adek moro ka moro mopogore kod wach mane owuok kuom sirkal ni familia mare ni kod bunde maromo 23. Oyango magi e romo mare kod jochung weche e apis mare mantiere boma ma Nairobi. Kendo koro George Bati miyo ler mathoth. Ndalo manok bang' jomoko manokoni gino bila monjo dala wuod maneni jatend piny Uhuru Kenyatta e kar dak ma Karen ka gidwaro seto i ot mar manyo bunde mane gikoni familia Kenyatta nigo ataro mar chik. Okang' manenore kamano wang'o i Uhuru Kenyatta. Uhuru koro wuok mar chiwo ler. E twak mare gi jochung weche, Uhuru olero ni yawuote ariyo ni kod bunde adek moro ka moro, ka mokwongo ni kod bunde ariyo kido mag pistol kod machielo motiyo godo e tuke mag dwar, to machielo ni kod bunde ariyo kod pistol achiel ka nyathine manyako to koni onge kod bunde mora mora, ka bendo lero ni bunde go duto gin mopuodhi. Uhuru okoni ne obuok e kinde mane wuode ogochone ne jomoko mane ni kod nyamburko mane kod namba ndikruok mar piny Sudan ma milambo monjo dalane, kendo ni ne gionge kod oboke mora mora mar do. Kolero ni nyaka sani onge wuode mora mora moseluongi mondo duoki kata ochiw ler e wi bunde magin go. E twak mare Uhuru lieko kama: iya nowang' kendo ne achwanyora. Kaka janyuol iyi nyaka kai ka iwinjo ni omonj nyathini. Weche mag bunde ma iwacho e familia mara gin mana mag makruok. Sirikal ok dwar chikore tir. An gadier ni ne gitemo keto bunde kod yedhe mamero ji e dala wuoda mondo gimakrego ni oyudgi e dala wuoda. Kopogore kod yawuote, Uhuru okoni okang' mar piny owacho mayo min gi mabende mikai mokwongo senge pacho kama mangina Kenyatta jorit mage koro chune mondo mi opogne mage owuon ka koro medo kod moko magimanyo kigin.
Uhuru owacho kama kenda lieko. Kane pok ogol jorit mamangina, mokwongo ne en gi jorit 30. Kamano telonegi ni nie lemo mar Chief Inspector. Nogol jorit 22 modong' gi 8, ma bende koro nyocha duogo maete. Uhuru oluwo ni piny owacho ni kod paro makoch kod moko kuom ohala mag familia mag joka Kenyatta ahinya to mar Brookside timo dhi ataro mar chike mag uso kod nyiewo mwandu mapacho ka. Manen jatend pinyno bende olieko ni oseyudo maling'ling ni piny owacho chano monjo moko kuom apisa mani kod lemo mamalo e piny owacho mondo lok ni ene modugo monjo apisago mag sirikal. Okwedo bende weche ma josiasa masiro piny owacho sani koro sikogo ni ene mosiro tend Azimio e weche mag bago ng'anyo e pacho ka. Owacho kama, alieko. Weche ni asiro ng'anyo mag Azimio mako dhoga. Asiro gi mondo ayude ang'o? Awuoro ka chiero mithiedho e magawi. Nyaka josiasa ma an emana mako badgi koro lokore koda. Kata obedo ni pogruok e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto ne onyanyore bang' mosruok mane obedo e kind Uhuru kod Raila Odinga tok yiero mag 2017. Uhuru wacho, alieko. Ok anyal konora ni adhi Ruto. Kogochona ni odwara to abiro dhi nikech ene jatend piny mara. Nadhiga ir Moi kod Kibaki kinde ka kinde mondo asom rieko. Daher nyiso Ruto ni telo en gima kalo. Otim gima ber ne Kenya. Kata obedo ni ne ok asire yiero mokalo, en tije mar tayo piny to ok mara. Uhuru koni ne otimo kaka chik dwaro kendo chiwo telo gi kwe. Kamor mare en ka jo Kenya oriwore kendo piny Kenya obedo gi kwe. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati. Jatend riwruok okinde mano mapacho ka Eric Theory owacho ni piny Kenya koro dok e kinde mag loch mago mag ang'enge kod tiyo gi obila e rakore kod jo Kenya ka gitiyo gi teko mathoth kendo moko kuom jogo maonge ketho e kinde mag ng'anyo. Owacho ni Theory ne wuoyo e doho e kinde mane koro moko kuom josiasa mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nomaki kendo nochwale doho kama nodonjne gi ketho mar siayo oganda mondo oriwre e ng'anyo juma mokalo. Lydia Okeo nigi ler mathoth. Please, can you walk out there? Ne en odiochieng' mane thoth josiasa mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane omaki kaluwore gi ng'anyo mane obagi e pacho ka juma mokalo nochwali e doho. Jatend riwruoge mar okinde ma pacho ka Eric Theory oseo piny owacho kaluwore gi kaka sirikal osebedo karakore gi oganda kowacho ni piny Kenya koro dok e loch mar ang'enge kendo itiyo gi obila e thiro ratich oganda. Oseo kwan mamalo mar oganda jo Kenya ma osebedi ka imako kendo itero kuonde ma kata familia magi okia kama oko imako gi obila maonge kata lepo obila ka irocho ratichgi ataro mar chike maturka. Okwayo piny owacho kod bedi obila ma pacho ka mondo mi otine jo piny to kik giti jo piny ka bende oyango ni kwan jo Kenya masani odinegi e ute twech medore ka thothgi itamo e bond ataro mar chike maturka. Theory ne wuoyo e doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi e kinde mane ochwal jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch kod MCs moko aboro doho kama nodonjnegi gi ketho mar siayo oganda e ng'anyo. Jotelogo nowe thuolo gi rambun. Jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga, spika ma kaunti ma Kilifi Teddy Mwambire kod jario mamoko ne owe thuolo gi doma Mombasa gi rambun mar omenda mar $100,000 ng'ato ka ng'ato kata omenda maching mar $50,000 e bura mano ochwal e nyim doho kitudoge gi nyayo ng'anyo ma juma mokalo. Doho miyo gi chik mar go report kobila nyaka chieng' tiek yalo buchgi. Jandiko e yor mbui Pauline Njoroge bende ne ochwale doho ma Watamu kama nodonjnegi ketho mar bedo kod yedhe mameruji bang' ka nomake kinde mane en e yweyo e gwenge ma Watamu e kaunti ma Kilifi. In the best interest of justice, as the court directs release of the first respondent from custody forthwith and without any conditions, the court directs that the respondent together with others are going to cooperate with the investigative agencies. That's a point of law. I can raise it at any. Jatend kweth mar Mungiki machon Maina Njenga kod jomoko ariyo nochwale doho ma Makadara kama nodonjnegi gi ketho mar bedo gi lweny makoch, ketho mane gitamore. Kata kamano, dono odagi weyo Njenga thuolo ka koro pod ibiro medine nyaka chieng' ma ibiro winje burano kendo. Koge report mokelo kanyo kod Lydia Okeo, riwruok mag jodolo, josiasa kod joket mwandu kanyakla kod johala gi jopiny pod medo mana sundo sirkal mano mar Kenya Kwanza mano kod kweth mar Azimio
mondo mi obed kod twak mano mar manyo kwe e kind jo Kenya ma timore Azimio koro chano ng'anyo machielo chieng' tich adek jumani mano mabende noseland kanyo tielo mokwongo kaka ranyisi mar ni twak pod medo mana luare e Luanda. Walter Nyambaga nigi mathoth. Luore kod ng'anyo moluongi kod tend Azimio tich adek jo manyien. Luoro nitiere ni twak e kind jatend piny William Ruto to kod tend Azimio chalo ka gima pod tek mirito go koth. What sense does it make to meet with people who are already committing acts of genocide? The demonstrations will be on Wednesday. We have said it will be one day on Wednesday. Jodole kanisa mar African Independent Pentecostal Church of Africa Bademaho Marokak koro kone jatend piny William Ruto kod gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo bed kod twak mar tieko ng'anyo mar tipo mokwako piny Kenya maket gi lweny mar 2007-2008. There is a better mechanism to address these particular issues, not banning the nation, because we must show the whole world that Kenya is peaceful. Jodolo kwedo kanise machiwa gola mag lamo ne josiasa malew gi golo manopil mach ahinya to e kanise. Sometimes the church is a little bit sleeping because the church can also change the society. We should not at all the time wait for the government to give us share bursaries. Jodolo magen CCK Badema Kisumu bende omedo sundo gai mar Azimio to content Kenya Kwanza mondo ket Kenya nyime mopogore kod siasa mag erruok kento kod ichlit. A national conversation is critical as a panacea for peaceful transition. We are rightly of the view that respect must also be earned by good behavior. Jodolo go ochayo bila kum tiyo kod teko mathoth kuom jopiny ka koro gipedho gi udi mana kamwanda. Polise muneno gieki nitie jomoko kuomgi manodonjo e tich maonge luong. Koro gina gi criminal character. To koro koyudo thuolo ma en gi bunde to koro criminality character no wuka. Tikia kake ne police moro wuok e ode. Ikia order mane oyudo. Mane gima kwayo jowadwa madhi e demonstration ni nyaka une. Un bende kudwa nwa konyu e lweny ni nyaka ubed gi kido maber. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mar arita kwe pacho kae Profesa Kithure Kindiki koro koni onge ng'anyo mabiro timore chieng' tich adek kod kweth mar Azimio. Kindiki olero ni apisas mag arita kwe oikore mar biro rakore kod jong'anyo machano rocho kwe. Kindiki mane oloso e gwenge ma Kiserian osiemo kweth maketo sirkal tesre ewi siasa ma okoni ok dhi e yo makare pacho kae. We will not allow people to hide under the guise of political rights and the freedoms of our constitution to cause mayhem and bloodshed in our country. On Wednesday, we are ready for them. We will deploy from 1 a.m. We will make sure that no hooligan, no criminal, no looter gets his way. Let people do their politics peacefully and in a civilian manner. Let people do whatever they want peacefully. Johala account ma Migori nyakoro moge juang koro yuago lal mathoth mane giyudo e kinde ndalo adek mago mang'anyo e kaunti ma Migori. Gidwaro mondo mi piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja obed kod twak mar tieko midhiero ma okwako piny Kenya. Koro wabro tudore ane kod jojo mondo mi omiwa ne ler mathoth gino ma obedo kacha katimore report machalo kama. Ng'anyo mar kwedo piny owacho mane obagi e kaunti ma Migori ndalo adek ma juma ma okalo oweyo oganda mathoth e kaunti ma Migori kod lal mathoth. Ka opogore kod jogo mane owito ngimagi kaachiel kod jogo eko madonyruok e kinde mar ng'anyono, johala mathoth e kaunti ma Migori be yuago lal. Wayudo hand to mouth to koro ke ibire jua kali to samora igo itiagas makata kaka itime maonge biashara ok dhi mbele. Mada mane tie dukno lo teho ge duka mayepo
onge business madhi e town, business obed start still te. E kinde ma ndalo adek mar ng'anyo, chenro mag ohala duto ne olor e chuny boma ma Migori. Gino bende koro nyiso ni jo ala ok ne obedo kod nweng'o. Ana painter marangi. Sama wuok gokinyi kadhi amanyo kuma dang' ayude e wiro, nena nyalo loso kaka siling 2,000 kata 1,000. Luwore gi kastembe kaka giluongo dichieng'. Moko kuom johala tanya johala go matindo wacho ni koso nweng'o e kinde ma ndalo adek mar ng'anyono omi moko kuomgi ne onindo kata kech e utegi. Nindo gi nyithindo ndalo adek no kech. Ma kata chiemo ok ginyal yudo e yo muma malong'o. Kata kaka nyalo dhi nyiewo sukari ne nyathi onge. Kata mana chiemo ok anyal yudo malong'o nikech ok ondika. Ajajwa kali. Jojo Tieno, men makanika e boma ma Migori, wacho ni odiochieng' ka odiochieng' onyalo yudo omenda maromo 2,500 kata moingo mano e odiochieng' ka odiochieng' e tijeno. Kata kamano, omenda ni ok nonyal yudo e kindeno mar ng'anyo. Asaloso 2,500 to mado gari pata los, ma gari pata los pesa. Mani nyalo alafu tinga 4,000 nyalo kala 2,000 tegemea sama bi kala 500 business mar yo kali never okija predict dong. Otieno wacho ni kata mana nyamburko mane onego bedi ne oseloso nyaka sani pod okwame kama olos nyamburkono ka wege nyamburko bende ni ng'ute. Kisa mo customer gari okethore 3 days ok nyalo go gari donge. Chiemo nja adwa loso gari mondo bi mi kaw kala tools kama idhi loso ng'ato gari ok nyal losore. Kich kibiro dhondara ka to police ng'ata kata mangeneno kirige dhondara ka ng'ata kata maneno gin very wild. Ywak maka mae bende ogol kod Charles Ochieng', menja twang' lewni kaachiel kod uso lewni e boma Migori, mawach ni ng'anyo mano bedo ndalo adek juma mokalo owe kod pek mokalo. Kane Ruto pok odonjo e telo to ne waloso kata siling 5,000 kata siling 10,000 to nyaka ne Ruto donjo mangima chak bet matek sani de jalo kata siling 300 kata samo siling 500. Koro pesa no ok nyal yude kibari ok ibiro dich to ok yud pesa no. Koro chandruok medo chandruok e wi chandruok ma ok wang'eyo taito bende hope bok omiwa ing'e ni ka beno miwa hope ni berberi hope bok omiji ni gini kino biro ber karang'o eno siko mani dwe manyien higni 2 mabiro koro wang'e ni ng'ama odenyo dwa dak higni 2 nade kodenyo higni 2 koda odo sababu nade. Johala gi wacho ni pek mar ngima ka oriw kod ng'anyo koro kelo negi pek mokalo e yoregi mag ohala. Waneno mana ka koro ochako gi up down. Ng'anyo ma ji ng'anyo gi midenyo ok ni ODM kata ni Azimio doge to sama ji denyo ja ng'ato anda denyo ibed ja Azimio ibed ja Kenya Kwanza doge denyo gima president onego tim odwoko garam mar ngima piny. Kata bed ni giywago lal, johala gi wacho ni gisiro ng'anyo mondo lokruok koro bi e pacho kae. Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok e kaunti ma Migori nyaka Ramogi jwang' jalup jachung' e kom mar jatend piny e duond bura mano Masafena mano Willis Otieno koni jatend piny William Ruto winjo bede lai manyime kwero obila mayangore ni hinyo jopiny. Otieno mabende en okil Kamaloka ne e twak mare kod Ramogi TV owacho ni Ruto owinjore otang' ahinya ni mar doho ma piny mangima ICC menyo kaka otayo piny kaluwore kod bura mane osemake kuno. Jatelo no bende ojiwo twak e thurka e sama koro weche medo bedo matek e kind jopiny. Kagi puoyogi kara nyiso ni gine mane giorogi. To kaka gine mane giorogi nyiso ni kara gisayo ahinya gik matimoregi. Tibiro luongi ng'eni jatend piny nosega luonge ICC bano penje weche mag neki to chal maero pod en kuro. Ibiro luonge chieng' mondo oduoke penjo ni to gima notimore Kaluoni gima notimore ne oganda Luo en wach mane to ne oganda wa an gima dwa wacho liudu nosene Uganda liudu manamcha nosene Uganda e nam mar Lolweni jo thurwa chunygi kik tho ma wabro luongo polise gi joma notelo negi gi sirikal ni joma nitie iye mondo oduoke duoko ni kok en Kenya ka to gibro duoke doho mamalo ma piny ngima mar ICC ni tang'o momiyo nuwuok mondo dhi uneg oganda Luo e yo manunego gieno. Twak to nyalo bet e kindgi ji ariyogo to lakini twak maduong' monego timre Kenya kaka kawuono ok en twak mar kind Ogai ma Azimio jakom Raila Amolo Odinga gi William Ruto. Twak maduong' monego timre en twak e kind sirikal gi jopiny. Koro Ramogi jwang' kama chielo konyo ne thoth jo Kenya ok mor
kod kaka itayo piny Kenya kaluwore kod duoko mogol kod kambi mano matimo nonro mar Infotrack. Atamalo 72 mag joma nokawo pachgi koni piny Kenya ok ni kare. Gikoni ma en kaluwore kod pek mar ngima, nok mar tije, dhier kod telo marach. Atamalo 85 mag jo Kenya to nyiso luoro kaluwore kod idho mar nengo chiemo ka giseyo jatend piny Kenya William Ruto ewi midhiero momako jo Kenya. Moko kuom nitie jok ma koni piny Kenya dhi marach bende oseyo od bura kod jotend migepe kuom rem keto okenge mong'ith mar reso Kenya. Nonro bende oyango ni mana atamalo 22 mag joma ne okawo pachgi ema osiro chik manyien mano mar omenda mar 2023 2024 masiro meto mano mar usuru ming'ado kowuok kuom jopiny. Kamachielo wogeng'o dhiane kaunti ma Kisii wayudo kanyo do mamalo mano ma Kisii ogolo ng'eto mano mar twech jela kuom higni 40 ne Maina Uchogo mano man oyud kanyo kod ketho mano mar lodho oko wang' nyathi matin ma jahigni 3 Junior Sagini. Maina ma en owadgi Sagini ma Minasi ong'adne twech makamano bang' romo mar burano ma bende osebedo kanyo thuolo moro malach. Dagi Sagini ma nyinge Rael Nyakirairo bende koro otwe jela higni 5 ka iwacho ni ka wai mare ma nyinge Pacifica Nyakirario to otwe jela kuom higni 10. Sagini ne olodh wang'e tarik 13 dwe mar 12 higa mokalo. However, for the first accused person, who was a muscle behind the offense hearing, he is sentenced to serve 40 years in prison. The consequences of their actions severe. There is not enough that this court can do to restore the victim to his previous condition before the tragic events of 13th of December last year. However, what this court can do is to assert itself in the kind of sentence befitting in the circumstances. Nogoro mokejuang, dayo moro ma jahigni 90 onindo oko mano tinwa piny orugo kawuono mano koyo kanyakla kod familia mare mano bang' nyomuk ode ewi lwenj laro lowo e gweng' ma Oyengwe North Mugirango e kaunti ma Nyamira. Magdalene Bwana ywak ni kata obedo ni ne onge kod ler mano mar do ni owinjore omuk ode, obila ne obedo sach timo tim makamano kendo ne ok girese. Lobno maromo eka 9 yangore ni osebedo kanyo kod ywaruok e kind miyono kod nyakware chakre higa mar 1986. Nyakware no manyinge Matthews Muga wacho ni lobno en mare. Okang' mar muko od dayono bende ne ochwanyo jogweng' mane ochweyo monjo dala Matthew kama ne giwang'e udi 2 kaka yor chulo kuoro. Miyono makoro wacho ni osedak e lobno kuom higni moyo 50 dwaro ni sirkal okonye ni mare en owuon nyoko oyudo chik mar doho motelo ne muko ot makamano. Komanda mar obila ma Nyamira mano Nyamira East Elizabeth Wakuloba to wacho ni obila ne oluwo mana barua mar doho. Gari mokwongo noting'o polise, gari mar ariyo noting'o ji gik mane gibiro muko wago, mar adek be ne nigi ji. Ka gitundo dala to giluoro dala to gichako mana muko ot. Ne gimuko ot mane wantiere, gimuko jikon, gimuko udi te nyaka mag jowuota udi 11 mane jogo muko. Anapo mana taya. To taya ni en taya manade. Tapo mani ngong. Ya ye. Alikuwa na tarimu. Agoko ya ye. Taune gadango ya atimango. Atimango. Onge ngawi. Ngong. Ngong. Ote migoyo. Ote mituomo. Yawa. Ya sirkal masane. Kata odhi e kot ni je baba wiye tek. Baba kura dhi e ko? Okura dhi e kot. To ka pok no wadhi e kot gokinyi, jogo no mondo ka 10:30 gimondo gichako mana mukowa. To sirkal ge ma pesa ingo.
kata chief ma area ka onge. Poka nene nyaka niliingia hapa saa 12 jisejaona hiyo chief. Kama chal na Ramogi Juang, moko kuom jodolo koro kwedo chike ma ichano chuogi mano magayo kaka itayo kanise e pacho kae. Od bura mar Senate ne ogwelo jokanyo mag dinde mondo miyo gichiwa ne pachgi e wi okenge mag luoko sekta no mano mar kanisa. Jodolo Margaret Wanjiru en achiel kuom mago mane ochopo. Jodolo mag kweth lamo ma otelne kod Dr. David Wuor bende ne ochopo nyim Senate mar lero adieri e wi kaka gitayo lamo. Gima ne onyiedhore ni okang' ma kanisa ni omako go chung' motegno e wi honni magiwacho ni timore ni ji ochopo e alamagi. Should the religious organizations be allowed to operate in mountains, rivers, caves, where there is no network and nobody sees? So the network, the security agencies you are looking for could be further away from where the activity of that church is. There are so many people who are suffering in major hospitals in this country. They wish to come to your services. Yes. They have never got this opportunity because of their condition. Have you ever visited them and conducted these miracles? That we have other miracles that have taken place in this church. And as the bishop also said, when it comes to miracles, you cannot be in control. And that is why when it happens, even Senator Veronica has mentioned that it just pops up. Now, here I have this little girl here who was a cripple. Where is she? She's coming back. It's okay. It's okay. It's okay. Just continue. Yeah, she was a cripple. And I think there was even a collection of funds for operation. And then when she was prayed for, then she was healed. She's walking now. Piny Kenya koro oseloso chenro mag tiegruok mano kata curriculum mag klas 11 kod klas 12 kendo rito mana go chapa buge mag jopuonjre ma ne oyang kod jatatije mar duol mochung'ne loso chenro mag somo pacho kae. Profesa Charles Ongondo mane bende otwak e kinde romo mane okelo kanyakla jotend migepe mag somo e Afrika mano mar twak e chenro mag somo mabiro gero nyithi Afrika. Judith Omondi ne ochopo e romo makamano kendo koro miyo ler mathoth. Ne en romo mar twak e wi kaka inyalo los nyathi Afrika e yo ma onyalo yudo go tich e pinje maoko maonge midhiero moro amora, ma oyiengore e kit chenro mar somo ma pinje Afrika miyo nyithindgi. Piny Kenya ne obiro kod chenro mar somo manyien ma nyaka sani osegikie lemo mar grade mar 7 ma oyang ni nyalo bedo konyruok maduong' ne nyithi Kenya e yo mar ndikruok ke gin kaachiel kod yudo tich mapiyo. Jatatije mar duol maloso chenro mag somo e pacho kae Charles Ongondo okoni gitemo matek mar loso chenro ma iye lach mondo mi nyathi Kenya oyud rieko kod lony mar tich. Oyango ni giseloso chenro mag puonjo jopuonjre mag grade mar 10, 11 kod 12 ka Ongondo koni mabiro bedo chakruok mar neno picha kod olemo mag CBC ne nyithind Kenya. As we talk now, the curricula for senior school have already been developed. The curriculum designs for grade 10, grade 11 and grade 12 are ready for implementation. And as we talk now, we are at the phase of developing curriculum support materials. These include books, include electronic material, including digital material. Next year by May, we shall have books, electronic materials and digital materials for grade 10 available, readiness for the curriculum. Duol mandiko jopuonji e pacho kama bende ne oyuori e romono ne okoni gisetiego jopuonj moromo mabiro chwalo somo mag senior secondary. For senior secondary, the teachers currently teaching in the senior secondary, the first bunch we had about 30,000. This is not a one-off training. It is held in a continuous basis so that our teachers will be able to get the competencies required. They will be able also to gain the pedagogical knowledge required for them to teach. Jagoro maungirore migao mar somo Beatrice Nyang'ala
Ne okoni gin kaka migao mar somo gi kore mar siro kit somo manyien mar CBC. Through this curriculum, through the some content of what we know, we should have something to export to the West. We should have something that enables us to drive the research agenda. Kit somo mar CBC oketo mise mage nyalo mar japuonjre e tije lwedo, mijingo mar kwero rach ma oneno kod rito ratiro mage kind mamoko. Magi e moko kuom gik maromo ni dwaro ni oketie tim e pinje duto mag Afrika. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya, nyakoro Ramogi joangi report ma Judith nokoro walore gi kanyo. Mane makelo giko weche manyien okinyi makawuono to ina kale ote moko madonjo kar ka. Okinyi makawuono wacho kanyo ni Rupiny, Sharon kod Cleophas, Anto Momino, Kisumo Karateng, Apuoyo kendo Apako Azimio, Prayer Vigil, dhi kuyo gi joma nyocha wito jogi. Kisumu City, Warom Sports Grounds, wacho ni maua marachar kod otamba an ka chief marachar, Wednesday, Thursday gi Friday, wacho ni wameda lemo ne piny. Aboge Jared wacho ni Bernde ane chenro, Osango Junior Law ni chenro ka kod wachiel kachiel okinyi makawuono kachiel kod ka Victor Masiaya wacho ni aneno chenro mar Rupiny okinyi makono weche manyien kawuok Alego Karapol Siaya Town. Erokamana ahinya ke wacho kanyo neno waka en Alego Karapol. Anyanga makopiyo jagogo Katuma wacho ni asedonjo kendo gan gogo Katuma wacho ni oduma kube en 180. Rupiny live aneno achiel kachiel. Erokamana kuom lere. Koro kawa Nairobi kaka wayude gi siling 200 en mana profit ne ng'ama ouso no ma siling 20 kende kowuok gogo Katuma. Jaote Millicent wacho ni kowuok Mweru Panda, Siaya County, an kod we chenro akwayo ni piny Kenya kwe makende. Kamachielo bende kaunti ma Mombasa, janeno ni wacho ni amor gi chenro kendo ane ka achiel kachiel Kisumu aluwo chenro achiel kachiel ma Irino Nyango oneno waka en Mombasa County. Faith Mutunga, erokamana ahinya walore gi kanyo. Sharon nga wang duokod mathoth. Ote mo medoro, keto gi kanyo SMS line wapodo yaw en 3:00 med kete karka aduogo bende mana gi twak ba koromo sadek nyaka sabich oriti masana. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Yawa lweta. Yana nyingi Nyasaye luoti ka to into ibro winyo maber. Mai ranyisi maber ni Sarap gi Meher kawaluo chik maber. Gin gisekendore to onge ng'ata manyalo pogo gi. Gin divorce papers. Mano pesa mang'eny ma en godo no omiye sunga mang'eny. Ocha nyaka an min gi. Wiyo wil ni ane mana kete kanyo. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I
I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Nyakor mga jonka mora mintiere machiegni nonro mano mar gaset manaka pile wajanno gazede ariyo The Standard kanyakla kod Daily Nation okiny makawuono ka nchen tich ariyo antiere ka gi jafombo wadwa mano ma jakelo ni weche motenre kod ohala Edwin Okoth mabendo selale wangwa akene Edwin no dhi kanye Edwin amusi no yare ya rainya Sharon ageno ni chio maber achio makare mosni kwara mga jwanga kinde mathoth kapok wanini nonro mag gazet Kora Ramogi amoso ni oyawre uru kendo asebet ka yweyo matin to kora aseduo. Ber, yweyo ber. Koko manyakoro mga jwang machiegni nonro mar gazet. Okiny makawuono gazet aneno ka kan ni mana gi tipo mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e gazedi ariyogi. Odiochieng' manyoro nyakoro mga jwang jochung weche mapacho kae no bedo gi romo gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta mano e apise mantiere e gwenge mago mag State House. Kama bende no dhi leronegi okenge mopogore opogore mano motenre gi seyo madi bede ne piny owacho mapacho ka endi segodo wang'ino osebedi kisegi okenge mopogore opogore kanyakla kod wach mabende noneno ka bende ise kanyakla kod yawuote ni dibedi ni gintiere kod magina mabende pod opuodhi wach mabende nolero odiochieng' manyoro ni mana yawuote ariyo ema nigi magina maromo auchiel achiel kachiel nitiere gi magina adek Edwin wach motende kod jatend piny Kenya ni ema neno ni wachak goda hinya mabendo mipek e gazet mano mar The Standard. The Standard bende nitiere wach mabende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nonyiso jatend piny Kenya masani ong'ise ni power is temporary. Uhuru tells Ruto. Wach makamandi wach yang. Hapa ni en thuolo makende ma jatend piny Kenya machon noyudogo kako nyalo golo duonde weche ma osebet kaliekore kaka rita mare chalo to gi bedo ni nyuchi chich ne nyithindo nyalo bet gi bunde mang'eny apani okaw thuolo mana mok mar lero wach mar bunde kata garita mare to gi weche mag siasa ma osebet kuom thuolo malach kane pod giwinjore ahinya gi manene jalupre masani en jatend piny Kenya to gi bende weche mag siasa ma osebet kata ka osedhi tich bang' yweyo omiyo en apani en twak matuta ahinya ma pod ndalo mabiro pod jibrot temo ng'eyo ibro koli kuom ndalo mang'eny nikech nyalo kwara mna pare kinde mokalo kano loso gi jofwambe kinde mabende moko iwacho ni nitiere moko kuom oganda diwach kata mana ni joarita mabende nodhi ndhiyo nyathine kama bende nodhi mochopo kanyo noloso koger kata kamano odiochieng' manyoro nowacho ni nokoloso koger en mana ni ne oloso kaluwore kod donjruok gi familia mare kata kamano kaka nasenyisi nyakoro mga jwang odiochieng' manyoro jochung weche mopogore opogore mawuok e ute fwambo mopogore opogore bende nochopo e apise kanyo ka bende nolero negi chal mar wach kaka nitiere nowacho ni piny owacho ne wacho ni nyithine nitiere gi magina kata mna bunde moheo 20 nowacho ni 23 kata kamano en wacho ni nyithine mana gi bunde 6 wacho ni nyare to onge bunde yawuote ariyo gi ema nitiere gi bunde 3 akene bunde 3 Edwin bunde adek owacho ni achiel en mar kata imiluongo ni sports hunting chalo mag tuke mag dwar apani mana en bunde moro mitiyogo itiyogo e tuke mag dwar ndalo machon ok ang'e ni pod gitiyo kodgi sani kata kamano ok wanyal bedo ni wan gi lony ahinya e weche mag arita mondo wang'e ni bunde adi ma dhano onego bedgo kata ma ng'ato nyalo tiyogo to gima duong' ni nogolo ler ni koro magi e bunde mantie to be nogolo chich mare ka nowacho ni bedo ni wacho ni gin bunde 23
ne ntiere samoro chenro moro mar keto bunde moko e dalano mondo bang'e to koro ibiro wach ni magi e bunde mantiere nikech ng'at man gi bunde 23 to nyaka kele chich moro ni winjo kata mana kane nobi tan matima pedha e od wuode bende wacho ni ne ntiere kata mana gi geno kendo ne ntiere gi giner ma bende wacho ni jogo ma bende nobiro timo apedha e od wuode chal ka gima nadwaro plant narcotics nagidwa keto yedhe kanyo mamero ji mar mondo mi owach ni wuode osebedo katiyo gi yedhe makamano kata kamano mago gin mana seyo ma bende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta wacho kata kamano wacho kanyo ni en onge gimora mora kata mana wach momako ne jatend piny Kenya masani William Ruto ka bende kwayo jatend piny Kenya masani William Ruto mar mondo mi oti ne oganda mapacho kaendi mar mondo mi giwinj wega kokalo e telo mare wach mabende mi peke iti gazet mar 5/6/7 en kotenre koda nonro kata mana wach mabende nodagodo dho jatend piny Kenya machon ka bende wacho ni en nochiwo telo e yo makare nochiwo telo gi kwe ka bende wacho ni en gi sani en e rotaya en mana no omenda mamoko bende kosebede kichione kaka nek beni chione wach makamano wabiro bedo kwa ng'iyo iti gazet mar 5/6 kanyakla kod 7 en mana ni piny ka e kinde mamago timore mana kwantiere iti gazet mokwongo e kinde mamago timore bende wang'e nitiere moko kuom oganda mapacho kaendi ma bende osemake ka bende iseyo gi nyakwarom Gejwang kaluore koda rombe mopogore opogore dibed ni mago motenre kod ng'anyo deche manyoro nwaneno ka jaod bura mano Mamadhare Anthony Oluoch bende nochepo nyim doho waneno kanya Maina Njenga oduche manyoro notere doho mano mar Makadara ka bende duche makawuono igeno ni ibiro bed ka ichiwo ne bonda kata mana mano Rambuna jotelo mopogore opogore nyalo paro bloga mong'ere kaka Paulina Njoroge e kinde mamoko ng'eni twak makama abiro bedo kadonjo godo e chenro mano mar piny kopogore gi manya kwarom Gejwang wach machielo mabende biro bedo kwa ng'iyo en kotende kod nengo mano mar chiemo Edwin jakilonwa weche motende kod ohala dibed ni nengo mar chiemo chano lwar ahinya e dweni e kinde mabende chenro mag keyo dhi nyime kor gwenge mopogore opogore pachoka apani mano nyalo bet nikech mokwongo oro mane wan go e chak mar higa no rumo koth nobiro matin kind dwe mar 2 dwe mar 3 4 nyaka 5 ka manyiso ni dweche adego joma ne nyalo pidho alode joma ne nyalo pidho moko nopidho oduma machiek piyo apani nikech kor keyo chakore wageno ni nengo mar chiemo dhi chako dok piny nikech magi gin chiemo mawuok e puothe to bedo ni koth nyocha chwe matin nyalo kelo geno pok to watimo nonro mamarwa mondo wang'e ni to dok piny marom nade tapan be warito neno kwan ma ibiro gol gi piny owacho e giko mar dweni nikech dwe ka dwe ipimo pek mar ngima wabiro ng'iyo ni to onyabed nodok piny to dok piny marom nade warito ng'iyo to kata mana kwarom Gejwang gweng miwuoke nengo chiemo bende osedok piny nyanya kitungu alode inyiewo nengo machal nade kata mana bando bende inyiewo nengo machal nade nyalo kata mana somonwa paro kopogore gi mano wach machielo ma bende nonyayo paro mopogore opogore en ng'eto e doho mano ma Kisii odoche manyoro mano ng'eto mano kuom seyo ne ji 3 ma bende itudo gi lodho wang' Baby Sagini koro odoche manyoro doho ma Kisii nochiwo higni madirom 55 mano bura ma bende koro ibiro twego de jela ji 3 ma bende nodonjnegi godo ketho gi lodho wang' nyathi mong'ere kaka Baby Sagini wach makama ema dwaro mar mondo mi wachak godo ntiere iti gazet mano mar 3 ntiere moko moganda ma bende naneno ni higni ma bende nochiwnegi tin kuom ranyisi cousin mano mar Baby Sagini mong'ere kaka Alex Ochogo mantiere gi higni 27 nochiwne twech kuom thuolo mar higni 40 dane kanyo bende naneno komi nyinge Recho koso Rachel Nyakerario nochiwne thuolo mar higni 5 ka waigi mong'ere kaka Pacifica Nyakerario nochiwne thuolo mar higni 10 wach makamane mwachak godo kata kamano odoche manyoro naneno e mbui ka bende oganda nacho ni jogi deg bed ni itweyo for life imiyo gi life sentence gin dage jalo nyaka chieng' ineno na debe hapa ni pek mar kum mane giyudo to ok bor ahinya gi bedo e twech nyaka chieng' nikech jahigni 27 ni oyudo omi higni 40 manyiso ni en kowuok kanyo to en gi higni 67 higni 67 kata ka nitiyo to isechopo retirement bet bisebeche jela kuom higni 40 higni 40 ni chalo life cycle nikech life
Kenya ka ji dak mana chuo dak chiegni higni 65 mon dak chiegni higni 70 kama king'iyo kwan manogol nano ka waigi mung'ere kaka Pacifica ni entiere gi higni 51 manyiso ni komede 10 owuok gi 60 61 embo seti to dagi nigi higni 80 mako wuok e jela bang' higni 5 owuok gi higni 80 kude en gi 85 ok apar ka ntiere kum mane nyalo bet mapek moingo mano gi pacha nikech jogi kowuok to onge ng'ama wuok katin e higni 60 to gisebudhe e jela to kapar ka gin gi ngima moro kendo gin mana joma ka giwuok ka gingima to gin joma pod nigi pek mar kum momigino mana pa ne en wach makare ma bende doho ma Kisii okadho odiochieng' manyoro bende Sagini bende oyudo ratiro mare en mana ni kata mana bed ne oyudo ratiche to koro wang'e noselodhi wach mapek ahinya kata kamano koro doho ji nopuoyo doho ma Kisii odiochieng' manyoro kaluwore gi ketho ma bende koro noyud godo achije 3 ma bende gisani koro gin duto teke kawo higni ma bende nomigi ma bende gibiro bedo e od twech gin higni 55 piny kaendi bende naneno kaendi jod bura mago mag ODM ma bende obalo odiochieng' chakre odiochieng' manyoro kawuono bende gibiro bedo ka ing'ado negi bura ahinya gibalo gi duond bura mano mar ODM tiyo machiegni gi kweth mar Kenya Kwanza kamitino mano mar duond bura mar ODM anno kanyo kotelne kanyo kod Ben Siahanya ma bende gibiro bedo Sihanya ne koromge jwang ma bende gintiere gi rombe na gichako odiochieng' manyoro gi odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitieko ka gidayo dho jod bura ma bende wachre ni obalo kod duond bura mar ODM en mana ni moko kuom jod bura ma kamagi no kan kochopo kanyo mano kinde magi ema bende nochopo gin moko kuom jod bura kaka jod bura mar county ma Nairobi Esther Passaris Senator Makisumu Tom Agenda jawad bura magem Elisha Odhiambo Mauriri Mark Nyamita Karoli Omoni Suba South Gideon Ochanda Mabondo kod Paul Abur Marongo aneno ka Jalas Felix Odiwuor Malang'ata bende nie kwan mar jogo ma idwa nochop mondo owachane gimomiyo kikawnegi okang' nikech gisebet ka gitiyo machiegni gi piny owacho mano koterogi kata duond bura mano koterogi e od bura nego bende ginyiso kamiti no gimomiyo ni gibalo kata mna gibalo kod chike mago mag duond bura mar ODM kata kamano odiochieng' manyoro Passaris nwaneno ka Elisha Odhiambo Nyamita gi Omoni mago jod bura magi kata mna jod bura mag lawyers kata mna kinde magi bende nochopo kanyo mar chung' e logi odiochieng' makawuono bende biro bedo kwa neno kako kang' makamano biro bedo kopogre gi mano Edwin wadhene mapiyo piyo it gazet mar 4 bende magi kinde ma bende jod bura kinde mamoko bende koro iseyo kaluwore gi tiyo machiegni gi kweth mamoko bende nitiere moko madara kuom ranyisi nitiere jaod bura machon mano Makasarani Ongoro Elizabeth ma bende odiochieng' manyoro nowuok e duond bura mar ODM koriwore gi duond bura mano mar UDA wach makamano nitiere it gazet mar 4 mar The Standard matiende ni ka Ongoro wuok to kigmedo gi kwan ji 8 ma pod nie mbele mar put mang'iyo ni to degibalo gi duond bura mar ODM tiende ni koro mago chiegni jo ODM 9 ma nie tago maliet to kata kamano mar Ongoro ni to sayangore ni en owuok odonje duond bura mar UDA inyaparo ni Ongoro be notemo bedo jaod bura ma Nairobi County e yiero mokalo kodwa tiyo go tiko mar ODM e duond bura ma koro wuoke no koro kang'e ni ODM oyudo lal diriyo kanyo nikech Esther Passaris mana gimiyo tiko bende koro chal ma obalo gi duond bura mar ODM kata kamano kana neno Passaris ni noriwore gi duond mano Ongoro noriwore gi duond bura mar ODM higa mar 2020 kano wuok e duond bura mano mar ANC kata kamano wach ma bende jomoko samoro nego bed ni okia Ongoro Elizabeth en nyamin jaod bura mar Rieda Otiende Amolo en nyamin gi maduong' manyiso ni Otiende Amolo dibed nyalo bedo ni luwe kanyo koro gisani oseriwore gi duond bura mano mar UDA nyasi maber notimre odiochieng' manyoro it gazet mar 5 wang'i anena bende wach mantiere ka blogger mano Pauline Njoroge ero koro nodonjne gi
nyayo weche madibedi ni nyalo bedo ni pogo oganda. King'iyo kata mna mbui mage, Pauline Njoroge ne omako ga chung' motegno ahinya kosero kweth mapingo piny owacho. Owuok e duond bura mano mar Jubilee, ojandiko weche mabende seyo ne sirikal. Kata kamano odiochieng' manyoro naneno ka nochopo e nyim jang'ad bura mane gwenge mag Malindi. Kata kamano doho nowe thuolo, nokochiw ne bond moro amora. Ka bende wacho ni ketho mabende nodonjnegi godo, doho nok nyal yudo kata mana lieke e makare. En gima pani kata wan kaka jofwambo koro nyaka obed kwang'iyo matut, nikech kaka bura ni nyalo bet gi pek ahinya ne freedom kata gik mosebet ka wagore ne kaka jofwambo higni mang'eny mokalo, mondo ng'ato obed gi yo mar wuoyo ma ok oluor. Nikech ka koro mbui mari kiondike gimoro to gik ma ji ndike e Facebook, gik ma ji ndike e Twitter, gik koro nyalo bet ni tiri ke doho nikech iwacho gik moko. Ok apar ka en gima onego bed ni wadhi kama wachomono, nikech ka riambo e mbui to iketo mana dier. Mbui ka onego bed ni ji wachore ni riambo ma adier. Nikech kaka mbui chalo, mbui ji mang'eny ong'e ni mbui samoro gik mang'eny ok gin adier. Koro ji dhie kuonde ma ipani inyalo yude adier kaka ute fwambo, nikech dobed od fwambo to inyalo wacho ni ma od fwambo moriambo, lakini en dhana mabe ndiko magi tige mama kokora mna dok. Pauline Njoroge ni achiel kuom jogo eko mabende nomak ka bende iseni dibed ni nitiere kod yedhe mamero ji. Doho nok nyal wacho ni yedhe mamero ji godo noyude godo kanye. Kata kamano nomake en kanyakla gi John Mwangi, kanyakla gi jal mong'ere kaka Inyanji Jilani. Kata kamano king'iyo hate speech pend chike mano mar kare mar 13 mano mar National Cohesion and Integration Act wacho ni you cannot have hate speech against state. We must be careful that we are not introducing amending the law. Mano chaka gima chike mamoko dibed ni chakiketo kata mna kanyo mar mondo mi osego doganda. Gi chal ma chike iloko kanyo, nikech giwacho ni inyalo wuoyo marach e wi piny, to mano gimok inyalo wacho ni piny en ng'ama inyalo wuo marach e wiye. To mar ariyo gima luoro na an Sharon en ni kapo ni bura ni odhi ma jang'ad bura moro oyie kod kinde motero Njoroge nyime, to ibiro ti kode e buche mamoko e higni kata ndalo mabiro. Ibo wach ni mana kaka nolng'i bura mar Pauline Njoroge cha, koro watiyo gi gima ne jang'ad bura wacho e bura mar Pauline Njoroge, tinyalo kumgo ng'at machielo e ndalo mabiro. Omiyo ma en gima nyaka ng'e mos mondo ng'e ni to idhi ti kode e yo machalo nade mondo kik oketh weche mag fwambo kata yore mag fwambo kata tich mag jofwambo gi kaka ng'ato nyalo wuoyo e mbui mokoluor. Kata kamano odiochieng' manyoro nwaneno ka ji adekgo nowe thuolo, nokochiwnegi rambun moro amora mawacho ni they are free of bond. Kopogore gi mano, iti gazet mar 6 gi 7 kaka nasenyisi motel nyakorom gajwang' en kaluwore gi dayo dhok ma bende jotenda mago jochung weche e ute fwambo mopogore pacho kende nodayo godo dho jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Wang'e ni ite mar 7 Uhuru koro wacho ni he feels betrayed. Oneno ka gima ondhoge gi jogo eko madibede ni nosiro. Kata kamano owacho ni mago gin mana weche motenore kod siasa. Kabendo wacho nyaka gi sani employees kata mna jotije mage nitiere moko kuomgi manego bed ni ichuonegi contract, nyaka sani pok ochiwnegi, osebedo kochulogi kowuok e ofuke. Bende kopogore gi mano, Uhuru bende wacho ni arita mage bende moko kuomgi nokawo momiyo min-gi mano maneno mikai mokwongo pachoka Mama Ngina Kenyatta. En penjo mang'eny manodwoko, kendo nitiere kaka bende nokelo buok mare kowacho ni mokwongo en oluor ni samoro nitie kaka iluwe machiegni, ing'iyo wuodhege, ing'iyo kamodhiye. Kano penje gimomiyo wacho ni jogi ok omor gi familia mare, kendo neno ka en gi luoro ni nitiere paro mok ber ahinya gi familia mare, ahinya te ohelni magitimo. To kano penje kako ng'eyo wechegi to wacho ni en gi jok mamiye maling'ling' mang'ise gik matimore, omiyo ong'eyo gima timore.
Dibeni gik makamagi bende chak timore kendo kaluwore ni kata mana en jatend piny Kenya masani dong en jalup Uhuru Kenyatta kindego bende nowacho ni en nitiere omenda mane ok miye kata nyaka sani kineno kanyo ko Uhuru wacho ni nyaka sani owacho ni fuel nengo mano mar olo modhi e nyamburko mage bende ok miye en mabende ogole ofuke kata kamano wacho ni omenda mare mar pension to donjo e saa mowinjore. Dibed ni chal ka gima en chulo kuor. Ochalo gima en chulo kuoro nikech winjruok margi kane pog e higni mane gitie mogik nok giwinjre ahinya maber. Omiyo mano nyiso ni kendo nitie joma nyalo wacho ni kata Ruto mane en jalupne ndalogo masani en jatend piny Kenya bende nosandore e yore moko. Koro nyalo bet ni en yo mar chulo kuor. Tapani ok en ranyisi maber ne piny Kenya nikech bedo e apis mar jatend piny Kenya modhi Uhuru Kenyatta kende e jatend piny Kenya machon ma pod ngima. Kimanyo sani jatend piny Kenya manosetiyo mantiere en mana Uhuru Kenyatta kende. To apise no nie pend chike, ok en apis ma imiyi ni oeri. En apis manie pend chike mag thurka. To en gi gik monego bed ni oyudo gi gik monego bed ni timone ma ok okwayo ma ok osayo ng'ato. To ka koro mane gima koro okale masani nyaka odhi okony wuode gotieno. Ka koro gone simu ni jomoko ntiere mobiro. Apani wadok piny ahinya kaka Kenya. Ben kata mna ranyisi mane mabende koro wanyiso kata mna pinje maoko. Apani wagolo ranyisi marach nikech mokwongo wanyiso ni ok waluoro jomadongo. To mar ariyo wanyiso ni bedo kata ni en jatend piny gima mara nyalo timore ni. To gigi bende seche ma ng'ato time bedo ni imbe in jatend piny sani onego bed ni wuoro ni to anto ka wuok to jalupna ni bende nyalo timore koda kama koso ng'ato nono komako gini be inya timruok koda kaka atimora ni. Mane wach machielo nikech Uhuru nyoro nacho ni telo sikie kata kamano piny Kenya masiki ibiro bedo telo ticha kiwuok to gik makamagi ibiro mana timre ni. Koko kamano gin mana weche mabende pod iporo. Kata kamano wach pod nitiere en geno marwa ni jatend piny Kenya machon jatend piny Kenya masani Ogai mar Azimio Raila Odinga biro bedo kaloso mar tieko gwandruok mabende nie kindegi nikech wan kaka jo Kenya mabende koro wawinjo liet kaluwore gi pogruok mar paro. Koko kamano it gazet mar 10 gi mar 11 nyaka Mgajwanga en kotende kod meko mago mag jong'anya biro bedo kadonjo gi twak market kod mano chakre saa 1 mar okinyi e chenro mano mar piny ka bende it gazet mar 11 waneno kanyo mano mane jatend kweth mar Mungiki Maina Njenga odiochieng' manyoro waneno kanyo ka nochopi wang'e ni it gazet mar 11 piny kanyo odiochieng' manyoro Maina Njenga nochopi mano e nyima mano e nyim doho mano mama Kadara odiochieng' manyoro. Kata kamano odiochieng' ma kawuono igeno ni inyalo bed ka iweye thuolo kata oyo kaluwore kod bonda mano kapo nono ni biro bed kiweye gi rambun kata oyo. Kata kamano donjne gi ketho 5 odiochieng' manyoro. To bedo ni jok ma idonjonegi kata mimako no be en moko kuom weche ma king'iyo it gazet mar 10 mane bathi mana kama wasomo no en ni jogo mane osebed kimako e higni mokalo. An ang'iye yore mag ochumi nikech awacho ni ka koro omak ng'ato e yo tok chik ibo chule kodonjo odonjo ne piny owacho. Ting'e ni an gi yine mobro chule nikech osuru mwagolo ebibro chul go jogi omiyo meko moiseneno katimore mamoko mak ng'ato jaod bura ma Embakasi East Babu Owino nomaki to otieko okotere nyim doho e seche manonego bed ni tere ka okindege nyalo mako wachno motegno ma wach ni koro chule ibro chule to ng'ama bro chule en an gi en osuru mwagolo. Omiyo an aneno kama en gima onego bed ni ing'iyo matut. Dong odiochieng' manyoro kata mna duol mochung' ne okinde pacho ka Law Society of Kenya bende nondiko ote ma bende oseo piny owacho ni dibed ni giduoko wa e kinde mago mag loch wagunda. En okang' makelo buok kendo ng'iso ni koro piny owacho masani ywagore ni onge gomenda kata mana mar tayo weche mag uchumi kata mag tayo weche mag piny owacho. Inyalo chun gi mondo gichul omenda makore lach. King'iyo kanyo Kenneth Matiba nochul shiling bilion 1.8 mana e weche mag kotwe
kata modonjne kata momake yore ma ok owinjore tok chik. Gin omenda ma korgi lach ma ji oseyudo. Aneno koket standard ondiko kanyo ji 20 apani nyakwara Ramogi ka ang' ochope oboke mar 10 ginya ng'iyo kit omenda ma ji noyudo mondo ging'e ni bedo nomaki e tok chik nigi pek ne piny owacho. Bende adhi bedo ka loso gi okinde ginyiswa ni general damages, exemplary damages to gin mage nikech ineno ka korgi lach ma en mana siling milion 2.5. Kenneth Matuba nochul siling bilion 1.8. Wach ma omenda ma kamano thoth. Bilion 1.8 oromo ng'iewo mbolea mar chulo mar pidho cham e counties wa moko e dala kucho. Koro tiende ni ma omenda mane nyalo tiyo kamoro to itiyo kode nikech paro ma ok oriere mar ng'ato manogolo chik ni mondo make mondo oter ng'ato nyim doho. Samoro iteri e nyim doho to pok ong'e kata gimidhi donjnigo. Koro ka gichopo e nyim doho to gima gikwongo kwayo jang'ad bura ni miwa ndalo 14 mondo wadhi watim nonro. Manyiso ni nokele kapod gikia gima gikelene. Edwin wach machiel wadwani watwake kapok atieko kata mana gazet mar The Standard mar mondo mwamul gazet machielo. En wach mantiere ite gazet mano mar 13 odiochieng' mano mar makine kata chieng' tich adek mar jumane. Azimio nochiko jopiny ni gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo. Kata kamano odiochieng' manyoro na gioro milome ne ng'anyo mar odiochieng' makiny gichungo to gichunge mar mondo mi gitim rapar ne ji ma bende giwacho ni osenegi. Kaluwore gi Azimio giwacho ni ng'anyo ma bende gitimo juma mokalo mar odiochienge adek ji maloyo 50 obila nochielo gi magina kama thoth bende oyudo hinyruok makoni kod kocha. Moko kuom gintiere osuptande. Kata kamano Azimio kaluwore gi milome mar odiochieng' manyoro giwacho ni nitiere moko kuom osuptande ma bende dibed ni samoro nochiwnegi chik mar mondo mi kik githiedh jok ma bende hinyore e ng'anyo, jok ma bende dibed ni obila nochielo gi magina. Odiochieng' makiny giwacho ni gibiro bedo mana timo rapar mag jogo eko manalalo ngimagi e ng'anyo, gibiro bedo ka gilemo ji e osuptal jok mane oyudo hinyruok makoni kod kocha. Giwacho ni Msoma ji omoki, Maua marachar bende ji omanyo ting' kaka yo mar nyiso kwe. En okang' maber kendo en gi pek mar golo ranyisi mar bedo ni jogo ma olalo ngimagi e ng'anyo nitie ji ni kodgi kanyakla kata Azimio kata jo Kenya moko ni kodgi kanyakla. Tiende ni ging'iyo ni to bedo ni ng'anyo notimore bende nitiere paro ma ji nigo e wi jogo molalo ngimagi. Kane bed ni ji dhi mbele gi ng'anyo ma pile kata ma kaka notimore juma mokalo to ne nyalo bet marach nikech jomoko nyalo wuoro ni kare kata joma olalo ngimagi ok opar. Koro bedo ni nyalo par gi odiochieng' mangima dhi golo thuolo maber mondo kata obila bende nikech obila be dhano giparane to bedo ni ne gikawo okang' ma hinyo oganda kata malalo ngima jomoko kaka ng'ama ogo magina Kisumu en owadgi ng'ato, en wuon ng'ato, en nyamin ng'ato. Koro nyaka obila be kawe paro ni to be gin dhano adier koso gik ma gitimogo gin gik manyalo bet nade. Mane wach mantiere kanya korum gajuang. Par ni The Standard bende nitiere kod weche mopogore opogore, weche mag ohala, weche mag tuke, weche motenore kod weche matimore pinje maoko bende nitiere gazet mar The Standard. Edwin anno ka wendo mantiere godo sechopo. Koko mano wamula na gazet mar Daily Nation mapiyo piyo. Weche mopogore opogore omi pek e gazet mar Daily Nation. To maduong' momi pek en wach motenre kod dayo dhok ma bende jochung weche no dayo dho jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Owacho kanyo e nyim gazet mar Daily Nation shida kata mna chiedh nade ma entiere godo gi jatend piny Kenya masani mano William Ruto. Kopogore gi mano bende wang'iye weche ma bende nokwano ne gazet mano ma The Standard. Nitiere jatedo moro e skul sekondar ma Mukumu Girls manyaka gisani osechung tich to chunge tich nikech noloso gi jofuambo nonyiso gi gik manotimore skul mano ma Mukumu ginore ma bende nokelo tho. Inyalo paro skul ma Mukumu Girls ka bende nowito ngima mag nyithindo 2 kanyakla kod nasa achiel skul makamano. Nyaka sani koro ochiwo wach gimomiyo noriembe tich en wach adiera ma bende skul ma Mukumu ne umo. Wach makamano nitiere e gazet mar 10. Luonge ni Douglas Muchela to nodong' mana gigni 2 kende to dhi yweyo mare mar bang' tich. Omiyo bedo noriembe sani nyalo bet ni nitiere omenda gi kata mano kuongo kata gi skundno manyalo lal. Koro en wach ma ok ber ahinya nikech koro ma kelo luoro ne ji mondo kik wuo kata kik wach adier ne jofuambo. Kano riambo kata kano wacho gimoro ma
ma ok ber ewi sikundno ma ok gineno ni ok en adier to ne inyalo mana tere e nyim doho mondo giwach ni gidonjone kuom ketho nying skul to riemba kama tiende ni gimedo luoro ne oganda ma sana wuoyo ga gi jofwambo nikech magi jok mwayudo weche kuomgi to kakoro ka giwuoyo to kendo iriembogi e tich ni apani ok en okang' maber gi skundno kendo nyiso ni nitiere gima skundno pando kata gima ok gidwa ni mondo oganda ong'e to ne kata kamano ne owuok oko. Mana mwanya korum ga juang wach wachel mabendo mipek ka en kaluore kod nonro mabende nochiwo dochieng' manyoro ahinya kaluore kod chala mano mar piny Kenya mano nonro mabende kambi matimo nonro mar Infotrack nochiwo kaluore kod chal mar ngima thotho gana mapacho Kenya korum ga juang iti gazet mar 7 kaluore kod nonro mar Infotrack wacho ni piny Kenya ochomo marach kaluore kod okenge mabende gidayo dho ji mopogore wacho ni kwanata malo 15 wacho ni piny Kenya ochomo kama ber kwanata malo 75 mag oganda mapacho kaendi seyo jatend piny Kenya kaluore kod rema mano mar chwalo dongruok mopogore nonro makama Edwin ni nene nade en nonro manyiso ni mana kaka nowacho chon ni ok wadhi kama ber piny Kenya ok apar ka ochomo kama ber ahinya to gi bagni makoro neno e kind winjruok mag jotelo masani gi jotelo machon ok apar ka en gima kelo picha maber kata matin to nonro manyiso bende ni jo Kenya duto ng'eyo ni chal ma ok wadhi kama ber gima wuoro ni nitiere pogruok e paro kaluwore gi kuma openje penjo ni ka openji jomoko manoa kata Nyanza gi gwenge ma Western gine magineno ka penjo ok dhi maber ahinya wacho ni gwenge mag Nyanza gwenge mag Western gi gwenge mag Dwadh Nam Chumbi oganda mabende do penjo mano dadhogi gin kineno ni piny Kenya chomo kama rach wacho ni 82% mawuok e gwenge mag Nyanza 79 mawuok Western Coast di atamalo 76 wacho ni piny Kenya ok dhi kama kare Edwin wacho ni mugi kwatiko nonro mar gazet ne kwaram ga jong wan yud thuolo mar somo gazede makamago kiny makawuono wach na mogik en ni ageno ni koro liet manyocha nitiere juma mokalo nyalo dok piny nikech Kenya osebed kalalo mwandu mang'eny e weche mag ng'anyo to gi koko ma osebet ka oluoro piny nyoro na wuoyo gi jatelo moro ma ni Kenya Wildlife Service jogo ma ochung' ne kuonde marito le mag bungu giwacho ni welo malimo kanyo pile kochopo ndalo 3 mokalo mag juma mokalo mtokni mag tero welo no chunga kata ng'at achiel mano chunga to magi kinde mabende kata mana welo bende wuok e pinje ma oko mar biro neno omuga kaka gidar e gwenge mago mag Narok koko mano ediraguni erokamana ahinya kuom biro e nonro mar gazet okinyi makawuono erokamana nyesha nyakorom ga jongi kanyo bende makelo wa giko mar nonro mar gazet momore kinde Standard gi Daily Nation idhinya waselidho wasemisi so dakika aneno kanyo koserengo dakika 12 tok saa 1 mar okinyi yena mar mondo mi alor nonro mar gazet gi kanyo aduogo gi twak mokwongo e chenro mar piny kik dhi mabora